iwinjo. Koro gini konyo customer mondo mi ong'e kama iyude gik moko kamano. Ato koro mana kaka isewacho kanyo ni ponono king'iyo kuma gik moko use mang'eny. Ponono jomoko nyalo wacho ni ang'o momiyo kata kitiyo kod ranyisi mar luthuli kuma iuse electronics mang'eny. Ng'ato kobedo piny to wacho ni kacha chat ang'o momiyo electronics kende manitiere. An ponono kabiro kata gi lewni. Lewni be nyalo usore kanyo. Biro gi gimoro mopogore environment miuse gik machal. Bende nyalo konyo e keto no handi moro ma unique no. Bendo dhi e yo makare kose mani biro baro yo ahinya. Ok inyal baro yo, but gimonegi ng'i achiel en ni, nitie kaka customers, there's what we call consumer behavior. Nitie kaka customers behave. For example, kidwa lep nyithindo Nairobi ka, I think that street is iluongo ni Biashara Street, donge? Ibro dhi Biashara Street kanyo te yudo. Ng'at machielo ma oketo biashara ne Biashara Street kanyo, nyaka provide an extra reason ne consumer, giwomiyo consumer nyaka we kanyo to bire. Now, ibodo ka Biashara Street nitiere gi a kind of lewni miuso kanyo. Now, if kidwa chiwo a different thing mopogore gi man Biashara Street, then nyaka chiw gi mopogore kod joka ka, maybe in terms of price, maybe in terms of quality, maybe in terms of age mag those products miginego. For example, kidhi Biashara Street ibudo ka gin mostly mag nyithindo matindo makoko nyuol. So in inyalo dhi another street, but you provide a different category. Makoro keyword kanyo ni nyaka bed unique in another way. Makoro nyalo lombo ji. Kok dhi kocha to nyalo to ni awe atema ne koni abro yudo better. Aya gimokwongo iwacho kanyo ni kidwa chako ohala nyaka ikuongi feasibility study mar ng'eyo kumidwa keto ohala. Mar ariyo, akenen wach mar pesa koro monego bed ni chako godo ohala kose mar ariyo nego bed ang'o? Now, ka mar ariyo, kiseng'eyo ohala midwa timo, then koro nyaka ing'e ni to idwa timo gi pesa di, and pesa nida yudo kanye. Pesa sana en required e ohala kae. But again, ok onego bed ni en gima waketo mbele. Kok waketo pesa mbele, tang'o monego waket mbele ka? Gimomiyo ok onego waket mbele en niya, onego wamany pesa mwada timogo ohala. But the most important thing, after kawasefwenyo ohalano, to wang'ini ohalani wada uso ne jomage. So we have to look at the market. Mwang'ini to ohalani jomage mwada kaka tere ne joma kama be anyalo yudo pesa just. Therefore, bang' mano then be many pesa. Nekech at the end of the day ohala en mondo mi make profit. Mondo mwayud gimoro ewi pesa mo watiyo gocha. To kwa kao pesa ni to waketo dhi olal, ting'ini ok okonyowa. Therefore, mane momiyo awacho ni in as much as nwang'iyo capital moda chako go ohala, but again nyaka wang'ini to gik mwakawo gi wadwa be uso negi ng'a, to market moda use ni chala nade, jomage manie market ka, ang'o madiang' atim mondo mi an abedi there's what we call price leadership e market kae. Nitie ng'ato magi uso the same thing, but en decide okawo gikegi oketo bei moro man piny mondo mi oyud customers. Koro magi gik ma sami timo feasibility studies ati dhi ng'iyo ni to joma nie market gi gin ng'a gini to ang'o ma gi provide. Kanya mi example mo matin. For example, kwa ng'iyo kata na within the media houses. Media houses ng'eni gin gi form giwilo ni cartel. Cartel in the sense that gi uso gazette kata kidhi ng'iyo ma Standard, kidhi ng'iyo ma Nation kata gin bei te machal. Teni giwinjre to giwacho ni waus gini machal. But somebody else, ng'ato nyalo biro within that given market mar gazette no, and then provide a lower price mondo mi gikegi oyudi. Like nitie gazette mane Kenya ka today mimiyo ji free. Don't want mano. Gin be and you ask yourself ang'o miyo gin giwacho ni mar gi gichiwo free. To bende nyalo penjo ni gin to giloko ohala yo machalo nade. Yeah, koro ibudo ni gin seche moko gi capitalize on adverts. Jingeni kwa miyo ji gigi free, so many people are going to receive it. Therefore, companies will still come and advertise within this gazette and bodo gibodo mana profit here. Koro gina strategies. Strategies ma, and that is why nyaka wa team a lot of research what to business mondo wang'ini to erojite uso nyanya in sita chiel. But what is it ma ananya timo, just like you said, ma unique manyalo miyo ana bedo above the rest. Kamano. Atoko pogore kod mano, ero koro iwacho ni pesa. Bende nitiere